penj ni itime ka jose ikore ne penj koso penj ni upoga poyo ji ero koro biuru wase iko penj miwane mana chal mar wach kidwoko penj ero kamano aparo ni wayiere kode ne owacho ni notice nochiw to gini nokutuch ga tucha ni chiwe buora section 30 sabbatical 6 mar the Traffic Act wacho ni nyaka the authority carry out what we call periodic retesting of drivers ma provide public transport mostly and categorized geche ma bedo madrep gi nyaka bedo retested. Koro mokwongo kama chako go nyanonro mar wach ma is the act ma chik. Koro mondo mi ma tim kaka na wacho the fact ni no kosebedo kitime chon okoulo ni e gima uwinjoro bedi. But now we have started operationalizing this. Mokwongo kibiro timo retest ingeni oken tich NTSA mondo di okawi as a driver ochik kodi sikul mondo mi dhi timruok nade isom kose wachini ya idhi tim retest and responsibility mag official kaka gin mondo neni jo drepegi oyude tiegruok ochako gitimo negi sorry otimnegi refresher gitimo negi refresher then kuri ka gibi ang'owa e penj ok ni wan mwakterogi ka watergi e kuonde megidhi some mokwongo. Another thing mochako wacho kuonde magi nyalo timnegi refresher kata ng'ato ne dwa timo NTSA on license approved driving schools countrywide. Koro driver ka driver nigi ratiro mar dhi any driving school machiegni kode. Wawuondre ni Turwa kucha Nyanza Coast ya Subaland Homa Bay County. Koro dangi ing'ad wuoth ibiro nyaka NYS Nairobi ka economically okay possible. Okay, easier. But driving schools mobile approved are all over the country. Inyalo dhi any kai feel near we lidwa ni uchako omuri matin. You can go at your own volition. Then itimu booking odiochieng me paro ni is convenient for you tibiro tieng no ibiro timruok nade ibiro timni retest. Koro kan gima wachiwo ga chiwa ni wuok e bungu kata mudho to chakne ji. You have the obligation to book, you choose the most convenient time for you. Ka license ni orumo. Then sechego ibiro. Kono morruok to en your responsibility mar ng'iyo ni awa amor ramatin dipo ni wiyose wil gang'owa achiel ariyo. To be mana ariyo. Ko isebedo kriembo ma kaka wacho. Gik machalo traffic signs are things which should not be a problem. Kanga mose bedu kariembo to ang'eya ni adieri which you will. Emomiyo in go obligation mar dhi manyo kaminyalo murorie kapok ibiro tim ni ng'owa penj. Nikech gina ma penj ma kawaida sign ni nyiso nang'o gima kama ka in ka irwa dhi kucha enang'o the usual things mane timo kata sama ne yudo license are the same kind of things you are being refreshed. You are being retested on. Kapo dingegi kata kadipo ni wiyowi. Koro ken ni en tich mar choko menda emimanyo. What drives us in safety on roads? Kamano. Nikech accidents mang'eny timore. But let me talk with nowadays don't call it accidents. We call them crashes. Nikech